Kisumu kuom koso wuok oko odiochieng' manyoro mar mondo mi gibed e ng'anyo. Arwaki Tom Nduku e twak otieno okinyi ma kawuono. Aneno ka ibuonjo. Akia ni ibuonjo nang'o? Ng'anyo mane obedo odiochieng' manyoro ma koro rawere nowacho ni obobedo rapar kata first anniversary mag jogo mane owito ngimagi higa mokalo. In korka kodi ne en ng'anyo ma ochomo yo ne ber ka giwuok oko ose owinjo bed ni itime nang'o? Aparo ni Kisumu be nyo ng'anyo ng'anya en anye gi ng'anyo mariek. Ni nyo gitamore ni koro gin ok gidhi ndara kaluwore gi gik ma gisoneno matimore. Koro gibe nye ging'anyo ang'anya en anye gitamore wuok dhi ndara. Ng'anyo manyoro puonjowa gik mang'eny Sharo, ng'anyo Joyce. Ng'anyo manyoro nyisowa ni koro nyaka wadog chien bwang'e to ji ng'anyo nang'o. Kendo oganda ma koro tindo ni ong'anyo nang'o. Ang'o momiyo chopo kama iye wang' momiyo koro ka giwacho ni gidwa paro ng'ano ma jowadgi ma Nyasaye osekawo kata mokawo yo marach kata ma polis onego kata motho yo mok owinjore. Ang'o miyo ging'anyo bu ng'anyo no chop kama gik moko kethre. Koro kirango gini matut to ng'iso ni sirikal onego odog chien mondo ong'e ni to ere kaka jowa matindo donjo e market mar dwaro tich to giwuok e skul karang'o to opportunities mag dhi nyime adi madonjo to adi madong' to adi manyalo yudo kaka ginyalo yudo tich ma ginyalo timo gi sano. Kok warango mae to pod wabiro chako blame ji ni jomoko gin jokuoye, jomoko gin joma idle, jomoko gin joma inyalo ng'iew. Koro gini ochopo kama koro wa aye uru i wach moro mar sijui ni ng'ane okelo ng'ane. Wakuong warang to ere ka dwa engage nyithindo matindo gi through education, wamigi ngima mowinjore. Nikech ka ng'ani en ng'ama idwaro ni kiny oti mondo ichak mi omi tax. To ng'ani ok nyal yudo chieth. Ng'ani ok nyal yudo chiemo e yo makare. Ng'ani ok nyal yudo somo. Ere gimomiyo ng'ani iye kobe wang'? Koro gigi ochopo kama koro warango gini mathany thany. Warango gini matut. Nikech ing'e Nakali town kabiro sani. Chal, lwasi chalo nade gi sani? Kaneno town gi development manyoso obetie town kae. Ing'e ni area mar Tom Mboya, Moi Avenue, kane wadongo ne en area ma Wahindi mane use. To sani jarateng' ma pod tin ema sani use. Gin ema giyawo duke mag uso sim, gin ema giuso lewni, both mtumba, both ma gigolo oko. Magi duke manyokwal nyoro. Wan jo Kenya to jogi mwadwa nochul taxes. Ngeche no jogi koro chopo kama nyaka wayaw wiwa, wawe rango gini gi yo mathany thany. Koro warang to ang'o miyo gini timore. To kopo ni wamiyo jogi gima timo, mwang'e ni joma kama nyalo dhi i advanced education. Joma ni university, joma ni TVET, timo diploma. Inyalo migi e yo machalo nade? En nyaka wa open up education system bobed free. Iwinja? Nikech wan gi leaders ma gibe ok gin honest. Koni gidwaro bursary. Bursary ni bende komigi gibe gipoge marach. Wan go bursary kachako ni kata go bursary kende mar education. Wan go bursary mar constituency. Ward representative dwaro bursary obende omiye. Governor no kode, Minister of Education no kode, President no kode. Ama sindo wakawo pesa to ket kama achiel to o factor in education to wang'e ni wanyalo fund education ma free from kanye nyaka kanye. Mondo koro ng'ano manyalo bedo ng'ama pod nyalo bedo gi rang'iny mamalo onwang' kama obede engage. Koro sirikal chako none ka en e college kucha manyo ne opportunity kobiro oko. Gigi kwatimo to ng'anyo biro rumo. Ochopo kama koro an kaka aneno gini kaka ng'ama osetimo investigation gini koro wawer bedo cheap ni sijui ni ng'ane okelo ng'ane sijui gini otimore. Gimomiyo nyithindo gi igi owang' kata gimomiyo ji igi wang' mang'eny en thagruok ng'eny to wa levy a lot of taxes. Sirkal nobiro na platform of hope. Hope nochopo kama koro bedo ga maonge. Matiende ni koro ng'anyo ma odiochieng' manyoro in kinene in korka kori nduku. Ne en mano mar rapar adiera kose ne en mano mar kwedo sirikal? En mar apar ma ji okelo go wigi to gin go problem ma has to be sorted ma is land. We warwak ane Odoyo Widi, janon siasa bende twak okinyi ma kawuono. Odoyo Widi ka warwaki e twak okinyi ma kawuono. In korka kori ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro. Adiera adiera ne waparo ni en ng'anyo mabiro